Kormajwang higa hachiel kod dweche buora osekalo nyaka ne jo Kenya rad kod wach mar lit kendo mano mane buogo chuny ahinya. Wach mar nek manotimore kar dak Makware kendo mano miyo ikwanyo mana ringre ji ka owitie kar puko taka Makware kanyo. Achich mane itudo gi nek makamano Collins Jumaisi bende nomaki kendo bang'e to ne olal manyaka sani pok ong'ere gima dhi nyime ewi nek kata nonro mar lal mare. Penjo pod medo nyuolore ni to ere kaka Jumaisi nopondo kawuok e tesendo bila magigiri mantie alwora mantiere kod arita mamalo kamano. Jafwambo marwa Efi Nyakidi kolonwa siganane. Ne en lek mabende wachore ni nokonyo fwenyo kar puko yugi Makware. Ote nolandore kor gwenge Makware kod alwora mare kendo bang'e nochopo ne apisas mag okwach kich kata DCI. Odiechieng' mokwongo rawere nogolore mar manyo ringre e kar puko takano. Ma kata obedo ni ne gionge kod gigo makare mag ritruok, chal mabende ne ok gidewo. Bang'e apisas mag okwach kich noriwore kodgi mar neno ni chenro no odhi nyime makare. To kata obedo ni rawere nogolore ne chenro makamano, ngimagi ne obuogi. After tumetoa hizi miili, simu ikapigwa hapa Justice Center, tukaambiwa ukitoa miili watasema ni woli huo. Wakasema juveje tunazishika zikienda huko wakiziangalia watasema ni sisi tuliu. Sasa nikauliza tuliua tukakuja kutoa tena. Utaua mwili tena uikujie. Na sisi ni raia tumejitolea kuchapa shughuli. Nipigia simu akaniambia sawa vijana wewe ndio kwa watu wa mili pale kwa Re. Tumeona tukupatie shughuli. Unaweza fanya kazi na ukosi juu niambia juu Homa Bay. Kaambia mjini haiwezi. Mjini noma shughuli iko huko. Nikamwambia kama mjini haiwezi Simba haya najua watu wagonyo pia bado wanataka mboka wapatie ya Homa Bay. Nikajua hawa wanataka kunichinja. Hawa si watu wapoa. Kwanza wametaja story ya shimo. Hawa kwa idha kunisunda hawa. Wakati yule kijana alipotea, mtu alikuwa anaitwa Jumaisi ama yule. Wakati alipotea, DCI si rahisi kukuonyesha siri zao. Lakini walikuwa wamenionyesha mahali hiyo kitu ni kinyumba kikubwa lakini shimo iko katikati kama hii, lakini iko katikati hata upande ama mwingine ya kushikilia uwezi panda. Na hiyo ni serikali ilifungulia. Sio ni mambo ya serikali. Maana walininyima kuingia huko tena. Yaani nikiingia huko tena walipo pale kwa ile shimo. Wanasema ile tulikuwa tunatoa hiyo mili. Kwani nimekuwa mara mbili. Kwa jamaa alikuwa in black suit. Ndio siko na shughuli zao. Lakini alikuwa jamaa amevaa mzuri. Tukipatana tunaweza kuambia ni yule lakini simjui jina. Ananiambia hiyo shimo sijaribu kurudi hapa. Nilikuwa mara yako ya mwisho kuingia kwa hiyo shimo. Ndio maana Sunday sikuingia na nishinda kama nimefunga simu lakini tu nikotoa kwa hiyo shimo. Peter Waweru, rawera machielo mabende nokonye chenro mar golo ringrego. Wachoni Ten County ma Nairobi no singo mar miye tich kaka achiel kuom yore makonye siro ngima mare. Nyaka sani pok oluonge e yor tich makamano. Gino moseweye gi penjo kapo nono mano ne yor dino wang'e madhi nyime gi konyo golo ringre kod fuonni e kar puko yugi Makware. Nilipewa barua ya kazi na County Government of Nairobi wakanistampia. Kaniambia wananiofa job City Mortuary. Kienda mpaka kwa County Government kwa hiyo health office yao. Huyo Minister of Health akastamp akaniambia nipeleke City Mortuary. Kufika City Mortuary wakaniuliza place na stay, nikamwambia na stay Pipeline. Wakaniambia kulingana na salary yenyewe tunakuofa hapa utakuwa unafanyia transport. Nikamwambia sina otherwise naweza kaa hapa karibu na nyinyi, kuna ma friends wangu wako hapo. Kaniambia watanipigia. Since that day ni 1 year hakuna mtu ambaye reach out. Kwa machielo, familia mane osebedo kamanyo wedegi ahinya to manyiri mawachore ni ne olal e gwenge Makware kod alwora mare nochopo e kar puko yugino marango kapo nono ne gin kanyo. Anogona simu wuok e dala gi min gi ni Rosemary ok wanwang'e simu.
to kwago simu kama entie kama dake ga tiwacho no onge for the last 3 days. Awacho ni okay, kara kiny na mod kanyo go kiny lang'eni ang'o motimre dhi nyaka e ode tanuong' ka ode en mana report kaka nasewinjo ni onge ng'ato. Koro ochuna madhi nearest police station maniluongo ni Kware. Koro kadhi kanyo a report tadhi ayudo ni nitiere ng'at moro mane ni wacho ni en girl boyfriend mare bende nose report wachne kanyo. Police nonyiso ni koro wadhi other police stations around chak manye e mochari gi hospital to wadhi Kenyatta hospital okwayude, wadhi Mbagathi, wadhi Mama Lucy. Bang' ndalo 2 waneno nene news ni jomoko kwanye Kware gi gunde ter City Mochari. Nadhi City Mochari temo rango bodies manomiya moko ok nyal ng'iyo kata kama kata penjo lewni mane bed norwako seche mane owuokno karango i joka nokaneno. Ringre mane ogol kanyo duto ne otere kar kano ringre ma Nairobi Funeral Home mong'ere ahinya kaka City Mochari machiwo thuolo ne chenro mar bero. Chenro mabende notim kokadhe yor lony mar science mar DNA. Ng'injo mag DNA nokaw kuom familia 17 ka kuom mano familia 5 kende emane omi ringre mondo iki. Achiel kuom familia go ne mar Rosemary Otieno. Uchingo kelwa report ni nyathi otho, nyathi oyud Kware, jomane nyithindegi nolal. Odhi ane Kware, odhi ong'ane ka mago nyithindgi. To chiga kanodhi otemo ng'iyo nikech kacha nogole nyithindo ka ji okuot maonge ng'ato kaka ni nyalo ng'e ni ma mwili ni ma nyathini kata ni nyathini nang'. Nonyisgi mana mondo gidhi e DNA. Koro kanosipim to gochungo kendo gi kisha wan mondo odhom nyathi ka tek to nyithinde dhi timo dhi kaw te wang'. Odhi Nairobi motim kel mwili nyaka dala kae. To yudo kane waonge kata siling to en mana thagruok mar mondo nyithindi osom kendo golo nyathini mondo nyathi odhi osom. To keto nyathi chako yudo sida moko magalagala. Nyathi nego te ng'ado te soe gunia. Kwa bodies zenye tulitoa moja ndio ilikuwa at least unaweza ona sura na ilikuwa ya ladies mwenye alikuwa na Colgate lakini alikuwa amekatwa into pieces, mikono ana lakini from hapa up to uso ndio ilikuwa huyo ndio tungeza identify ni body ya mtu mmoja, lakini the other ones zilikuwa zimekatakatwa into pieces, hakuna body complete, ziko kwa different sack. Familia machielo ne mar Roslyn mane olale gwenge ma Pipeline. Kaluwore gi familia mare ne odhi e tije kaka pile to bang'e ne okoduogo. Ne en tarik 28 dwe mar 6 higa mokalo emane Roslyn owuok e ot ka gokinyi kar saa 1 kadhi gi nus. To kaka nochopo godhiambo Roslyn nokoduogo. To odiochieng'no nokwabedo gi wasiwasi nikech ne wang'e ni seche moko kaka ojadwaro ga tich to seche moko odhi kata iro siepne. Kinyne tarik 29 pod nokoduogo. Koro kochopo tarik 30 wabedo gi wasiwasi ma owadgi wacho ni ogochne mondo ong'e ni en kanye. Koro kano ogochone simbe to nodonjo ma nomaki. Koko ne ng'eny kuma ne simu no nitie. Ng'ama nowuoyo kanyo owadgi nong'ado simu mochako gocho. Pod ng'ato nomako simu to kowuoyo. Koro owadgi wacho ni ng'ani agochone to ene koko. Wawe kosea kuma entie onyalo manya. Ne wadwa mana ng'e ni en kanye to kuma entie en safe chakre tarik 1 simbe koro nok donji. Bang'e to emane wawinjo kilando ni nitie ringre moyudi e Kware kacha e bur kanyo. Koro kanye mane wabuok to wacho niya wadhi wang'iye kuom jomoyudi. Ne wadhi adhiya ne waonge geno ni onyalo bet kanyo nikech wan ne wageno ni kuma entie ongima. Oseromo higa 1 koro kod dweche moko nyaka ne achich manitudo gi nek makochno endo ring malal miru kowuok e tesendo bila magigiri buore e Nairobi. Collins Jumaisi ni kanye to ere kaka noringo molal kowuok e tesendo bila man machiegni gi mbetre Medical 11 kende aluora Mangarita mamalo. Wuoth noduoko wa achiel kachiel nyaka tesendo bila magigiri. Kaluwore gi obila ma e kama Jumaisi nowuok godo kachiel kod jima moko 12 mag piny Eritrea kane giwacho ni picha mag wang' dede mag tesendo bilano mane nyalo konyo fwenyo yor rot mar Jumaisi ne okti. Kata kamano e nonro marwa ne wafwenyo pichni mag wang' dede Medical 16 oko kod ei tesendo bila kuonde moting'o oko mar sel kod konde duto mag tesendo bilano. Pichni mabende ne nyalo nyiso kuonde ma Jumaisi kod achijego norot godo. This was a very big blow
to the DCI, who came out, guns blazing, a day or two just after this incident broke out, saying that they have captured the prime suspect. And just before his second appearance in court, he went missing. And we fear that there's a very high possibility that the police felt that his appearance in court would embarrass them even further.